Gikone to achich Philip Aroko ma itudo kod nek mane en jaod bura ma Ong'ondo Were owe thuolo bang' bedo e od ang'ech kuom ndalo 7 kanyocha pod nonro dhi nyime. Kaka jafwambo marwa Nyakidi lero, jang'ad bura Diana Kavetza omedo rido ni Aroko pod ok nyal limo kaunti ma Homa Bay kendo nyaka ochiw oboke mare mar wuoth ne Doho. Okinyi makawuono e Doho ma Kibra, achich Philip Aroko mitudo gi nek ma jaod bura ma Ong'ondo Were nochako chwalo e Doho mar fwenyo kapono na apisas mag okwach kich osegoyo kang' e nonro margi. Mato kapis jamin wach kwayo Doho mamalo ndalo mamoko 7 mar medo dino ne Aroko e tesend obila kata obedo ni jang'ad bura e Doho ma JKIA Irene Gishobi noweye gi rambun ma siling 300,000. I would still repeat that even when you gave the orders, I was a free man, but I still presented myself to the police station where the orders indicated that I was supposed to be. So actually they found me there. That confirms the compliance. Enyim jang'ad bura Diana Kavetza, Aroko nolero ni osebedo kotiyo machiegni gi apisas mag okwach kich mar konyo kendo chiwo gigo midwaro e nonro. Paro mabende nosir kod apis jamin wach. I would wish the court and the prosecution to make a fair judgment on me. And also wish to be vindicated on this governor. Eng'eto mare, jang'ad bura Diana Kavetza nomedo rido chike ni Aroko pod ok nyal dhi e kaunti ma Homa Bay kaluwore gi weche mag arita. Bende nyaka ochiw nonro kod pichni mag wedene 2 ma bende odak e kaunti ma Nairobi kod chiwo obokene mar wuoth ne Doho ma Kibra e kind mamoko. The respondent shall avail 2 contact persons who are residents of Nairobi, and they shall each deposit a copy of their ID as well as half photograph, not small passport, half photo. The respondent shall deposit his passport with the Deputy Registrar Kibera High Court. If it is at Jomo Kenyatta, it should be brought to Kibera. And finally, the respondent shall not set foot in Homa Bay or be seen anywhere near the boundary of Homa Bay County, pending finalization of the application before this court. Kochopo sani, achije mamoko 11 pod odinegi e tesend obila mopogore opogore boma ma Nairobi machiwo thuolo makare mar nonro. Burano ibiro winj tarik 26 dwe mar 6 higani. Kata obedo ni Doho oweyo achich Philip Aroko thuolo, achije mamoko mitudo gi nek ma jaod bura ma Ong'ondo Were pod odinegi e tesend obila mopogore opogore kendo igeno ni biro chwale nyim Doho kind tarik 3 kod tarik 11 dwe mar 6 higani mar fwenyo kapo nono okwach kich osegoyo kang' e nonro margi. Nyakidi, Ramogi TV, Kibra Lokots, Nairobi.